motegno kar tiendegi ka kedo ni jopiny maonge kod duong'. Wach moro wuok kaendi Wandayi mar jakom mar ODM Raila Molo Odinga dwa dhi bedo jakom mar African Union men AU. In kaka ing'e jakom, iseng'eye marom nade, to king'iyo marumo mare mar siasa ma Kenya ka koso mako ka koro chakruok mar telo mar Afrika ngima? Ing'e ni penjo ni aseng'e jakom marom nade. Mondo anyisi Trevor mokwongo. Naparo kuom bunge masani ma wantie sani. An achiel kuom jogo mosebedo jakom kuom ndalo malach. Nikech jakom anachako tiyogo closely mana higa mar 92 ka ni university. Kendo kindego kanene koro chung' mokwongo kaka mbunge malang'ata. To an ani university Nairobi. To ne watemo matek kaka jo university ma jopuonjre mondo wakel ji mondo wa register Lang'ata koda mondo yomb kurano. Kendo an higa no nago mana kura kamiluongo ni Kongoni Primary School Nairobi West Lang'ata constituency. Koro chakre kanyo asebedo gi jakom ni very close. Nyako chopo kinde ma koro ncha amua ne adwaro mondo achung' kom mar mbunge higa mar 2013. In fact ne wan kode Ford Kenya ma wawuok kode wadhi NDP kanyakla. To bang'e no kaka wuodhe osebedo. Bang'e no wadhi NAC and ODM. Now we are here, we are. Ang'e maber ahinya kendo ang'e kaka jagono mochung' ratiro mar jopiny. Kendo en jagono ma ok yot mondo ol piyo e weche mag kedo ni ratiro mar jopiny. Koro kata sani kanyo ayiero ming'e kanyo otimore no. To mang'eny osewachore kendo bendi ng'eyo ni chung' mare motegno no emiyo nyowa wadhi e twak miluongo National Dialogue Committee ma report mare ne ochak twagi kawuono e od bura. To wach mar jakom dhiyo dwaro dhiyo Addis Ababa headquarter mar African Union kaka jakom mar African Union Commission. Okay? En gima ber ok ni jakom kende kata ni ODM kata ni joluo, to en gima ber ni jo Kenya duto. Nikech kodhi Addis Ababa todhi kaka representative kaka jagono muok Kenya. O kodhi kaka ja ODM kata kaka ja Azimio o kata kaka ja luo. Odhi kwadho bandera mar Kenya kucho. Kendo en kom modhi bedo ka otiyo machiegni ahinya kod jotend pinje mar 54 mane Afrika mangima. Machiegni ahinya. En kom maduong' ma bende ka ok jakom Raila Molo Odinga samoro jaluo mane nyalo bedo go toche mayude onge. I can tell you. Nikech en kom manya iyerie mana kod chia ma inigo. To ka kod tudruok bende ma inigo gi pinje mag Afrika. Ok en kaka jimoko wache ni sirkal mar Kenya nudhi sire nudhi campaign. Ok en kamano. Sirkal mar Kenya yando si campaign nyaka ni ng'ato. Unyalo paro. Kanene yiero timo higni mokalo ka. Kanene Kenya ochungo Maulana Amina Mohamed. Mane en jatend migawo mar foreign. Okay? Nene sirkal ma Kenya campaign ni mutegna ahinya komni. Tok noyombi. Okay? An ga dier ne ber ni jakom Raila Molo Odinga mane sirkal campaign kinde ne da ko yombi. Nikech jakom mokwongo en ochako ng'wejni ken kod kuche un. To kendo kura matin. Kura mang'eny ahinya. Nikech jakom dosiepe mang'eny Afrika kaendi. En a statesman. En a pan-Africanist. Kendo wan wakwayo ne mana mondo odhi mber kendo mondo yomb gi kura mang'eny ka ji odhi yiero. Samoro bende ok odek dhi nyalo hodia. Nikech ji mang'eny kan osewinjo ni jakom Raila Molo Odinga ochungi komno to luoro biro makogi. Jabro yichung' kode onge. To un kaka osiepege ma en gima nopuodho koso nopoyo ugode? Ok adonje wachno mang'eny.